ng'ata kipenjo sigana mar piny Kenya kaeri biro nyisi gik moko adek mochuno ahinya. Ibiro nyisi ni seche geko ma piny Kenya dhi maliet ahinya to kanisa nyaka wuog oko mondo mi ket tielo margi kuma ginyono motegno. Bende jogo eko ma gin kaka jodoho bende nyaka wuog oko mondo mi nyis pachgi kata tielo margi kama gichung'ie motegno. Kaachiel kod pinje ma oko bende nyaka gol ga chung' margi kuma gintiere. Doho osebedo ka loso gik mopogore opogore, pinje ma oko osebedo ka loso gik mopogore opogore. Penjo maduong', kanisa ni kar kanye, giling' thi koso giloso to weche ma giwacho emok chop e it oganda. Molo chutho ok wanyal dwoko penjogi kok wamanyo achiel kuomgi. Wuod Luo mosebedo ka wacho pache ma onge luor kata achiel. Bishop Mabondo, Right Reverend Ngire David Kodia live e chendo nieri mar kuku marwa chieng' mana loso kode mogik e Nyakalondo. Nonyisa ni Haron an do wacho pacha kaka an to kanya loso e lojo moko ma seche moko oseweyo ma ok otimo tijgi. Pod en gi chung' no ero koso oseloko chung' mare. Jaduong' inade? An maber. Oyiena mondo mi agotni. Yeah. Opak jawar. Ruth opake. Ingeni sasa ma idwa tayo jadolo. Nyakingita minelo jis bagi banyak ngiai. Mondo mi aberi kwe gi hekalu. Intiere maber, chako ika maber? Iga wachako maber. Lo gik matindo tindo nyaka bedie. To wachake maber. Bondo dhi nade jaduong'? Bondo wadhi maber. Ruth oritowa. Erokamano ahinya jaduong'. In achiel kuom jo kanisa kendo yawuot Luo mwang'eyo ne thoro wacho pachgi seche ma gik moko tek kendo wache ma onge luoro. Ka ing'iyo lwasi mar siasa ma Kenya gie sani, wan kar kanye gie wang' kanisa jaduong'? Aparo ni siasa ni owuok ataro ne ji mang'eny kata ne kanisni mang'eny. Kinde ka kinde ji temo mondo obed kama wanyalo wacho ni kama giparo ni kare, or what gi kisungu wanyalo wacho ni safe ground. Koro bedo safe ground ni osemiyo jo kanisi mang'eny o kata wacho ni kata jotend kanisi mang'eny ok osechung' ayanga mondo gisiem ni marach kech gichal jonabi mokong'eyo gimonego gikor. Ng'e ka inje nabi mong'eyo gimonego be nokoro, ibiro ng'eyo ni kiwacho gimoro to biro timore. To kikia gimonego ikor to luoro moro nyalo maki kama koro no wuono kinyal koro. Ok inyal koro nikech pok omiyi teko no, ionge kode. Koro in ng'ama obaga. Koro mae kam hali ma kanisa oyudie. Oyudo ka kanisa nigi issues mang'eny, nigi gik mang'eny monego bed ni odilgo. Mokwongo, COVID ni kanyo biro. Yes. Oyudo ka kanisa ok noikore ne. Obiro kaka tho moro mokichano, tho mabira poya, ok ikore. Koro yuto mar kanisa odok piny. Mar ariyo, oyudo ka piny osekao siasa e yo moro mopogore. Ok ne giikore ni siasa ne nyalo bedo kamano. Koro ka siasa okao yo mokipar, to nyalo mar donjo iye bende pod ionge go maber. Yuto malong'o bende pod ionge go maber. Goruok be chal gimi gori piny dwari mondo ichung' kama motegno, biro miyo ibed gi temoro mar aling' kik awuo. Ng'ato biro penjo ni jaduong', dibed ni gimiwacho ni eri kata gimitemo lero ni eri en gima omako kweth mar kanisa te masani, to nikech thothu oling'. Dibed ni chien kata chane manwan koda gi ji machalo Reverend Okulu Gini migi nyalo wuoyo to sani to koro mbini eri omako kanisa te migi munyalo wache onge. Achiel kuom gima onego ing'e. Yes. Somo gima ber. Yes. Ok awach ni adwa jaro ng'ato. To somo en gima ber nikech somo miyo ing'eyo mang'eny
to kaka ing'eyo mang'eny no, to Nyasaye bende ni chir moro mar Roho Maler moro manyalo miyo ibed gi chir mar wacho gik ming'eyo go. Somo miyo ibedo gi nyalo mar dwaro ng'eyo kaeto kendo ing'eyo. The ability to seek for knowledge. Yes. And get that knowledge. Yes. And use that knowledge. Imanye, iyude, ikete time. To ka sombi ok ber ahinya, tionge gi nyalo mar manyo ng'eyo no, to kata ka ng'eyo matin ma in go no, iyudo no, kaka iti kode bende tami. Okolo miwacho no. Yes. Gitari giri miwuoyo go no. Magi jodolo mane osomo maber. Kendo ne gin gi nyalo matut. Kato nyalo mane gin go no, omiyo jopiny nogenogi. Koro iyudo ni nyocha wuoyo gi one of okadwa luongo nyinge nikech nyocha ok omiyo authority luongo nyinge. But pod nitie. Achiel kuom joma ne ni ti mar Okolo no, nyocha wan go. To wachona ni kane ji oseneno ni en gi nyalo mar tiyo gi ng'eyo moyudo, koro ne en gosiepe mang'eny ma kata mana ka sirkal manyise kuo moro ni ka miye nyaka evidence, to rieko ma Nyasaye miyo no ong'eyo kaka otiyo gi evidence no. Gima kizungu ni capacity. Kae to dhi owache kaka sirkal ne make notame nikech en gi evidence. Yina mondo mi apogre kodi e paro jaduong'. Nitiere joma moko ma bende nitiere chien kacha chande. Mane onge somo malich ahinya ma ninyalo wacho. Thothgi no somo, lakini nitiere moko bende mane ok osomo ahinya. To ne pod ginyalo chung' gi chir mondo mi wach ni oyo mairi ok dhi makare. To kadwa tude jaduong'. Nyocha winjo ka ker kane loso koda gi jogi, nowacho weche gi eko moko mano jayo godo jalup ker mare. Nyocha winjo weche gi eko mano wachre kata mana Vihiga. Nitiere weche moko migolo gi josiasa, moko need nyaka idhi imany buge madongo dongo e kichung' mondo mi kwergi. It takes courage more than knowledge jaduong'. Iwinjo osiepna? Yes. Ing'ama bedo gi school. Somo ok en degree. Yes. Gima kisungu luongo ni education. Yes. Education nyalo bene gimiyago piny. Gimise acquire. Ok ni dhi e school miyudo degree mane kisomo. Aparo ni alosni kanyo modiniji. Yes. Yeah. En gik miseyudo. Inyalo education ki open your mind. Yes. Ni dwa receive. It open your mind ni dwa digest gimi receive no. Omiyo jok miwacho gieki, jogi nenegi somo mar buk en okonyi akonya. Lakini somo ma general, ma natural, ma ng'ato dwano ong'e gini, odwano ong'e gini, odwano tim gini, jomoko dwano ong'e. To gidwani giwuo. Giwuoyo kapok ging'eyo gima giwuoyo. Giwuoyo kapok ging'eyo gima giwuoyo. Mano makosa maduong'. An kine ka chung' nadwa wuoyo, nachako wuoyo gi gichon. An achako wuoyo mana kapod an e school. Kadwa nyisi gino. Kapod an high school. Ema chako interact jo media. Nyaka sama wuoyo kodi kane pok aweyo. To sama isebedo kimedo fuambo mang'eny, kaka un jo media ok ne ka ufuambo ga. Kise fuambo tineno kaka ikeyogi. To ka in tiji na fuambo, to idwa kaka gimoro duto mifuambo. Mane kama kolo pogruok mar somo cha. Ema kolo pogruok mar somo. Haron, nitiere gimoro mar wuok mondo bedhi many rieko, yudo rieko no kachie to kod keto rieko mari e tim. Mairi e gima sani onge kuom jodolo mathoth. To nyisa ni Haron, bende ok ochuno ni somo en mana buge ge koma dongo kata mana degrees ge koma ng'ato ni godo. To nyaki bedi koda gi paro moyawre mar ng'eyo. Okoni kochopo yawo dhoge, to yawo dhoge ka gima da wacho nero en ginero mong'eyo live. E chendo mari mar kuku mar wache iluongo ni Muluor Makende, Reverend Ngire David Kodia Bishop Mabondo. Jaduong' noneno ka Muluor
Uhuru Kenyatta party mare mar Jubilee koro wacho ni mondo mi gitim maber gi Raila Amolo Odinga nyaka gibede andika miluongo ni political pact tok yiero ma timde 2017. Moluor James Orengo bende nyocha nonyiso moluor Raila Amolo Odinga ni nen chak timo giki nikech kapo nono ni Jubilee ok dwar wer mwawero to chopo sa mondo mwathegre kodgi. Weche mabende timore gwenge komag Mount Kenya bende chalo kagima andika ntiere kor ot giluwo dhok mane golo kod irungu ka ng'ata bende kachiel to kod gima ne ker nowacho nyocha ka ntiere rida machalo haka meme gini ni en wuon pokos dik liang ama odhi chung kodo. Ineno nadi wantiere kar kanye weche mag siasa sana sana to gwenge makeluo? En siasa mobachne ma kidwa luwe tir yes tibiro anono ochal kiseneno ndeke moko maringo to yugi golo yiro mang'eny seche moko nyalo neno na yiro to kan ndege to nosedhi kuma no luwo to kineno ok no be kata kuma odhi be kia mane gima timore yes wan waneno na hit to kuma hit ni chomo yes to wakia lai minyalo chini pinyorie ka players no sedhi wan koro yire mwaneno e gima timre thuaka yes kiwacho Jubilee wakia ni Jubilee mane ke Jubilee sani kata gibende giyiere giwegi ni gisane gin jomo sepogore ineno ka joma nyocha support Jalup Ker kata Jalup Ker emano dhi koro dwa support ng'at ma dhi chung Nairobi nune gwen dhi chung Nairobi ake kata pod dhi chung political party machielo mi joka duto ongre kone tiende ni pa gin bende ne giseringo giwe Jubilee ni kaeri ok en karwa kuma gidhiye to wakia gini maging'eyo ok ne ka wach machielo ni gisewacho bende ni Raila ema kethonegi emomono kata deputy nowacho emomonowa apenji Raila ok en kata assistant chief e sirkal an ing'e ni pod arito mondo awinja ni en ang'o e sirkal ka Raila okimo onge any official position mo hold e sirkal onge tiyo machiegni manyise niya onge official position tiende niya ok onyal account for the needs of the curriculum kech ok noyiere e that ticket omiyo kaka ang' modonje ka notamre to ka joma noyiere that ticket ema gine ma gibende ging'o jogogi to ito do jogi machalo Ruto ni kare mondo mi opogre koda gi gorok piny kata failures mag Jubilee ok onyal aye nikech kodwaye to resign awinji to so long as ni pod oyudo pesa mowamiye wan jopiny wachule odake ot maduong' wane mwachulo mamarwa en gi security mang'eny ma wane mwachulo kaka jopiny ok onyal escape seche ma migosi Ruto wacho ni donjo mar Moluor Odinga handshake ema omiyo priorities kata gik mane iketo mbele ne giweyo koro giweche gi kuma kwe en kare koso ken kare ok en kare en owe nang'o ten deputy principal mar Uhuru en owe nang'o to nikech nowuoyo ga kata na gik manotimo kapok Raila odonjo nodhiga kamoro to wacho ni gini biro tim dako dhi ahead kain koke mor iwinjo ji nyaka bed joma jochir an ka julu wacho ni ka wayo jogore gi gila pathways to maeri pod enjoy privileges mag office to en na kanyo anan gini anabor kode to gini te chiemo anamor kode to state tema fandi you okin ngama honest owa mondo we Raila gi ng'ane guno e kodro kone en orenga dieri inyalo so it's too late inyalo siro ker mondo mi bedi kod political pact gi jakom mi Raila ochuo koke we anyisi one thing is siasa inyalo so pact kata gi janeko so long as ni nyalo tiri kumidwa dhiye tek ni kumidhiye cha nyalo dhiye mane siasa
siasa onge reasoning. My goodness. Me anyisi siasa ini media they understand siasa. Siasa convenience. Yes. So long as the end justifies the means. Kamulur makende koda nyalo miya chop kata cha. Ibrodhi. Emwadhi godo. Mane momine no ka jomoko nitie siasa ka. Iseneno gi. Yes. Nitie jomoko mane okabiluonye ng'ato. Magi joma ge somersault. Gi joma go kathira. Kawuono en ka. Yes. Ka ginuono teno pore kawe akawa. Iketi. Nikech ng'ani kidwaro siasa ka. Yes. Kidwaro ng'ama nyalo chung' motegno ma yanyi kada ng'ato. Yes. Ng'ani biro yanyo. Apenji Mulur makende kodia. Ntiere njini madhi mbele kairi mar Hustlers kachiel kod Dynasty. Iparo ni Kenya ntiere kod agagi achaya ni joma dongo sechayo joma tindo ma jok maonge godo po okelie mesa matua kaka Ruto wacho. Hold that thought live chendo mari mar kuku mar wach Mulur makende Reverend Ngire David Kodia kogo kodo mbaka kar kairo nyisa ni Haron siasa en gima dhi koda ka gima wadwaro chande lengo chande makata kapono ni janeko miro mogode chiro ema nyalo mi ng'ada ora chande tibiro nyisa ni mak bada mondo mi wadhi mano manyiso ni samoro gimora mora nyalo timore weche mag Hustler kachiel koda gi Dynasty to wachiango molo chutho chung mane kanisa mare ane no golo maine wuono thegore godo to wachiango kachiel to koda gi siasa gi koto kod telo matimore kaluno nyisa ni Haron kikawuoka mokalose weche mag COVID-19 kikigole bende Lulu TV nikech gini en marwa. Jandiko manondiko buk mar Kifo Kisimani nogo mbaka mar Mtemi Bokono kachiel kod Mwelusi. Mwelusi ne ng'at nero mane wuok Uganda nero mane udhier kendo mane dwaro telo makare mondo mine bi. To Mtemi Bokono ne ng'at nero mane tayo wana Butangi koda gitelo nero mar Agoko magima no wacho ema nyaka dhiyo. Mtemi Mwelusi ne wacho ni gin kaka joma tindo ne ok winjigi e mesa mar telo chande. Mane gima timore Kenya ka kosok timre live. E chendo mari mar kuku mar wach nyaka ne wamanyi ng'at ma title mare nyalo luongo nyadidek Mulur makende Reverend kendo Ngire David Kodia e kuku mar wach. Hustlers kod Dynasty joma onge godo jalup ker wacho ni pok kelgi e mesa mar telo malo kar kairi. Adiri maduk prof oseket joma tinde mesa mar telo kosepok ketgi. Iwinjo Harun wadwa. Yes. Ing'eno chaki janabi maduong'. Adwa ni winji gini gitiende. Yes. Pinywa mwantiene onge ng'ebro mako badi. Kidwa no mak badi ibiro rito. Wuoru moro kata meru moro ema no mak badi. Rembi moro. Rembi moro. Bemna rembi ma ungo gi hera. Mako badi. Adwa nyisi koro one thing, the honest truth. Yes. In Kenya masani king'iyo joma nigi pesa, joma wacho nigi pesa, gin young people, young entrepreneurs. Mirore ng'ato en reka kama intiene. Ng'ani iringo gi mtoka ma kineno tipenjo ni ng'ani nokwelo. Kone joma tindo kanya nyiewo gari. That's the thing. Yes. Kanye kama that's where I'm coming up. King'iewo mtoka mani kwelo. Hard work. Most young people oseng'eyo kaka penetrate into business world. Kendo ging'eyo the language mar business masani. Ging'e so wigi. Ging'eyo so wigi. And they are enterprising. You cannot blame ng'ato kineno kogero ot maduong' ng'ano kwelo. Nikech ikia jomoko onindo, odwa chako nindo chon, to odwa chiwo moleo, ng'ato koromo sa 10 en osechiwo. Odwa dhi tich. To ng'ani Nyasaye be nomiye gimoro mar tudruok. Ong'e kaka otudre gi jok manyalo miye support in many areas. Ok inyal kawo ka joma nego duto ni jogi gifole Dynasty. Awinji. Whereas jomoko tiyo matek kendgi. Ka ne jalup ker okelo wach ma Dynasty ni. En owuon wanyalo penje to fall kanye. Now,
Owacho ni en hustler. Kendo hustler namba 1. Ng'iye resources ma en go. To kare ka en hustler, kare ok wabi tobowa. Jalup ker wacho ni nowuok e uso gweno mochopo kamoro mano miyo en hustler, to joma moko to nitiere ma jonyuolgi ne nitiere kod gimoro. Ng'ato ka ng'ato nyaka wuok kamoro. Yes. Onge ng'ama nyalo ade chiel unless ni in a royal family. Magik moko by inheritance. Yes. We anyisi ne nitie ng'ato in America. Yes. In 17 something. Then those days nene ng'ama jo pesa kabisa. To kane ore ogine ne to oka otho ondiko ne mwandu ne gi opogo oka percentage matin opogo ne nyithinde. To percentage modong to keto e trust. To wacho ne ya nyithinde osemiyo gi puonj mano gift moromo. Ochako medo gi mwandu ne manoloso mago romo. Koro modong ni biro bedo de nyakware mar mu ondiko kako nego bedi. Mabiro survive that time. Pesa gi modong ni. Ji nyaka lam ni nyaka icham luchi. Nyaka icham luchi. To kidwaro gimoro ma ore na kwa malo. Nikech gini kelo ene ya. Yes. Jowa mayang maonge tich kone ni kata kariya mtoka to kuro neno ni echo hustler echo dynasty kalo. Nyocho wang mtok ng'ato Nakuru. Gik ma ineno wacho gigi. Gimi kelo ni en dangerous. Mang'ane dine beni piny molony. Ng'ane nyalo maka. Penjo mar kata oyo. Biparo ni joma tindo kata joma chando oseyudo duondgi e mesa mar telo. Jalot moro ma uso mboga ma uso alot kamoro. Jathep kamoro. Be gisebire mesa mar telo monji duondgi kata oyo. Iwinjo okadwa duoki ka ng'amo gine ne. Ma ok en penjo ma dasa ni yes or no. Ok duok kamano. Penjo lama kamagi iduoko gi some reasons. Yes. Or let reason ema mondo prevail. Okay. Mokwongo adwa wacho nyako ni kata oya si reason ba. Where ni do ng'eyo ni. It's fine. Telo ok mi ng'ato. Tele yako. To yake gi strategy. You strategize, immobilize like-minded. How do we come together? Mana kake mine kamo ka yiego enani miyo gik moko nono. Mine nyalo nigi votes mohingo kata joma chuo. To mine bende owere ni wano kwa nyal. Chuo ema decide nwa. Ki allow ng'ama nigi pala to en gi kek ne mondo decide peace miyudo obro decide peace miyudo. Use your power. Come together. Tinde wan gi youth groups everywhere. Leadership mar youth should be mobilized to fight for what is their right. To kiweyo ne jodongo ng'eyo na jodongo. Okang ng'e kumi ponde ku. En ong'e na ng'ama reka ne ni mung'eyo. Emubro neno. Jodongo ng'e mana jodongo kendo gibro mana luorore gi reka mare. Joma tindo nyaka riwre kamoro achiel. Ochak grube kendo mondo mamany konyo giko manyalo biro konyo Uganda. 30 seconds prof. Ang'eni biro pogre koda paro ni okanyal pimo ni time to 30 seconds prof giluor makende. King'yo kamera ni tir. Rach achiel mar injili mar dynasty kod hustlers jedong. Rach achiel ni opogo ji. Opogo ji kendo kelo nyiego e kind ogendini. Kendo kelo chuny moro mar lit kineno ng'ato to koro ibedo kode gi nyiego. In other words, yes. Or create possibility for violence. Prof, nyocha kanisa mari mar Anglican nogolo dhok mano chalo mano siem golo mulo la muludinga ni ogol lwete e telo mag yiero governors makaduo ni telo mare amanomi obiro gi a lot of governors ka kuot gi mano wachi mane okodhi maber anye gi piny luo. Number 1, bang' ndalo matin kende ne pogri koda gi chung'no ero. Chung'no ing'eyo wachne kosikia wachne? Adwa na correct kanyo. Yes. Mokwongo anu penja a media house moro emanu penja this thing. Yes. To nanyise maler ni oyo oken kamano. Ng'ama no wuoyo no. Yes. Miluongo jodolo gego.
ok ne giwuo e lo kanisa. Kendo report manayudo koa kuom bishop margi, ma bende an gi evidence manyiso ne gin jogo mane osechung ma license be nosema. Ng'amo ma license ok nyal wuoyo on behalf of the institution mo my license. Ne giwuoyo kegen. Omiyo kanisa pok nochung ni wuoyo kuom Raila. Kanisa makoni. Individual members ema notimo ng'ono ema wuoyo. An kaka bishop ka wuoyo. Chik omiyo authority. Anyalo wuoyo on behalf of my diocese. But a priest kata jadolo mane boya ok nyalo wuoyo on behalf of diocese. Nyalo wuoyo e bia bar church ne. Be ok nyal address press on policy issues mag the church. Nikech policy issues mag the church bishop ebate mangono ema wuoyo. Koro kanisa mar Anglican noko wach nieri. Kanisa mar Anglican ok no wacho anything. Okay. To iparo ne na dieri. To kaka migosi kodie. Gima no owacho mano somono. Aparo ni wan wayodo gimoro onka. Yes. Inyalo mi democracy. Tiko ni have the right to choose. An benda nyalo wacho ne ya. Abende an gimara moroka. Unene nade. Wan gi right mag kweri mari ni to kwadwar. Awinji. To kise kwera, jidhi ballot. Koro kantie ng'ato moro moyier. Ko yiere fraudulently IEBC. To ko yiere rightly mano pod IEBC emo otema good job. To an asechiwo mayangono my views. Omiyo gimoro ni okapane bonde moro nyalo kete wi ng'ato ndikni ma Kodia ema biro bedo governor ma Kisumu ko chakre kawuono. Kodia ema biro governor ma Kisumu. Assign ok tim kamano. An kata na wuon kuonde ma adhiye kata kiyiere wan kuonde mang'eny miyiere kata e kanisa ka yiere mang'eny. Kata mana kana wuon mane yiera bishop. Ne nitie jok mane ok dwara. Ok ni dwara na raj, ok ne gidwara ni mona an mabeda ng'ono, abende the bishop. Ne gibende ne gihero kuom ng'at machielo. Mar joma chielo kendo. Democratic right man. Koro gibende giwuoyo maber kuom ng'atgi. To kae to chieng' to wadhi e debe. Awinji. Kae to koro joma vote make a decision. Seche mapenjo director mara Alex dakika madongo nikech weche no kamit kendo githoth ahinya. In king'iyo telo mosebed mar governors makaluo. Ok idwa penjo mar kato woyo tadoga chakadoga penjo kendo. Iparo ni gitemo tiyo ne piny e yo makare. Abro koni ni oyo mata yeduoki no oyo. Ok osedhi maber. Awinji. Tiere kuma ng'ikruok moko mobetie. Marach. Wanyalo seyo gi kaka jotelo koso japiny mane ogone gi kura. Kosa nyalo bedo kar kanyo. Ng'eyo we anyisi ni mokwongo sama mana kaka sama in mako ich imor gi ijine tikia ni ijini uting'o ng'ama chal nade. Kisenyuole to imor gi nyathi osedongo. Ikia ni nyathi biro dongo nyathi machal nade. To kaka nyathi dongo ipoka a time comes ma nyathini mabiro negi. Michak neg nyithindu gima nyiso timore cha. Ibiro condemn ng'ani uno nyuolo nyathini nang'o. Nitie gik moko ma maybe beyond the electorate. Kech ng'ato biro to wuoyo maber, seche moko wuoyo maber to rachne ne ya kiyiero ng'ato nikech umiyi pesa mando koro rache moloyo. Onego iyier ng'ato nikech wuoyo kuomi maber. Wuoyo maber mo oseri miyiene. Molo ke sama umiyi pesa e kimiyo ombulu
usetieko kode. Usetieko kode deal maru. Yeah. Seche ma yiero ng'ato nikech omi pesa mano chal ka gima use sign contract maru ma usekete musmal mogik ni en wach ni Roma orumo. Weche ma COVID-19 okonya moko wach nikech prof no nyisa ni Haron mairi e kama chunya nitiere makikiwe mokilosi wach niri. Seche bendo ariyo tieko pedwong. Weche modong mapoko mulo en wach ni mar handshake kawuono niri en gi ampod di Alanda manyalo kada biro losi chieng' nero machielo. Wach mar COVID jidong wantiere kar kanye. Wasetemo to ni wach nitiere koda gi sigandi moro bende migomo winji jadong. Wach mar COVID kodhi maber gi jo pinywa moloyo to jo pinywa thugo ka. Kane sirikal nyocho keto lockdown akeni ango lunga nango dhuluo. Ji ne confined kendo jok ma kake tho kane wuok to itieko wachne piyo piyo. Ji ok chokre mang'eny piyo piyo. To kane gini ogol oko, an gini nomora nikech chiemo ni onge liel. Iko mapiyo piyo nomori? Nomora. Okay. Mata wachuni gadiera ma Nyasaye. Mane kaka an nyaka nene. An ik magalanda giki okadwar. Nang'o prof? To nyaka wachok moyang' nyaka moro wayuago. Iyuak nang'o? Inego dhiang' otimo ang'o midwa nege negane. Okitwa gi nyadhiwa? Wacha. Koro an gini nomora nikech mokwongo. Yes. The economy mar piny sani odhi piny. Mayudo sani a family or a home minyalo yudo kata dhok moromo pur okang' yude. Dhok oyang' e liel te. Dhok rumo. Koro iyudo ni gino oseduoko economy kendo further. To jaluo ni ng'ato kotho dhiang' nyaka yang' kiang'ono nyaka tim ji biro dak ji ok ti gin gina liel koro kama gininde. What is the hell about this thing? Yes. Ng'ato kotho ukinyi kaber. Yes. Ik ng'ane godhiambo. In bishop punoni watni motho God forbid. Inyalo dwar motim kamano. We anyisi gima notimre na. Yes. An awuon I lost my brother kapok chomo Christmas. My younger brother. Pole. Mana hero kabisa. Kendo gino nomiyo okobedo gi winjruok maber gi jogweng'. Kech an aonge to nyisa ni onindo. Tere mochari. Motere mochari mwakorwa gine. Koro joge wacho ni gise iko nyaka kamune gobeni ike. Ikele onindo dala. Onindo kichengi dala ne. Ngadumo dala ne. Kae to jibi akone onindo kaeri. Dhano duto biro tende dala ka gotieno. Ywak mana ka. Yes. Ok timre from mortuary straight to the grave. Mai kaka no ike. And I insisted. Idi gi kwe gi jogo. Kwe biro. Ni kamera ne tiri jadong. Wach gimoro moka penji ne penji luma winji Kenya kaka chiel kod penji ma oko jadong. AI mortuary idhi service site. Ulemo kanyo, usilemo udhi e buru. The problem mawachuni niya, ka ji oninde liel, gima biro timre niya, social distancing ok nyal control. Yako taking 30 seconds, amano ka direct ma. Social distancing you cannot control. Yes. Ok nyal control joma ywak. Kai kama infections. Medo dhiel. Biro medo dhiel. Nikech ji nindo utieno, ng'ane nindo bath wadgi, ng'ane nindo bath wadgi, ng'ane nindo par kacha cha, ng'ane dine kama. You cannot control that. Lakini kawa nyalo control tuwa chime liel. Chupe giko mari chime mar kuku mar live. Gilongo ni Munur Makende, Reverend Ngire David Kode, Diri Makende. Eni tuwagni okunyali rumo sa nike chometa henya. Aburo kwa iku yodu chako do keno juma manyen. Wachako do wako de baki weche kikachiel kodu moko mathoth. Prof. Sayo rumo jedo. Thank you. Erokamana henya. Erokamana henya. Bondo, dimos na jo bondo. Erokamana. Erokamana. Erokamana.